loopholes kata mna bugni mantiere ma samoro pok gineno. Ok ni pok gineno, bende samoro gina mosene, to kata jogo maneno bende feel ni donge kata ka ngwami officer revenue officer ni kata siling 200. To kori po bende wachulo kata 2400 ka en lori. To donge ni koro kati mi 400. To kodhi declare. Dong mane wach mibadhi mabande Easter be na losa. Keni Easter kurika kori ineno ka gima mibadhi makoro thungo counties. Emomiyo ni counties ok nyal chopo dwaro margi. Koso counties emaketo target mamala ahinya matamo gi chok. Target ka county oketo en gi jok ma ondik ma ka gitimo projections gi gima ginyalo timo. Nikech mago gin professionals, and kida professional nego beni irango a target minyalo loso making'iyo ni ok inyal chopo e target no titimo gimiluongo ni review mondo kikiket target man malo mok inyal chopo mabo chandi. To kiketo target no nyaka beni mokadhe kuonde mopogre ma nyaka jok ma jolony ma jotelo ma opuodh gi jopiny bende orango gino mowacho ni gino nyalo timore. Mano nyiso niya gino wanyalo loso to ntie kaka ok watime kaka onego time. Nikech kirango gik monego beni timo kanyo to ok watim, irango kaka administrators nego beni tiyo. Awinjo ka Osido wacho kanyo ni samoro ntiere kata automated system. To ngato ngisi ni an miya gimoro kando. Koro ko mi gimoro kando to kikete system. Mano momiyo ni system no kata katiyo tibo bet gi gimoro mabochandi. To mar ariyo bende wapenjo ni ya system no kata kokete ngama control system. Nikech system ka system bedo control ne bed ni en a system ma en a one stop center minyalo neno ka gik moko timre e real time. To ka gitimre real time ta ang'omiyo iyudo ka pod ni kane waparo ni wanyalo choko siling apato pile kate town ti nyaka juogi kin gi mtoka, nyaka kate chiro nyaka juogi gi jogo ka gin kanyo. Koro kirango kata juogo mitimo ni ji kuonde magi kate chiche mar mine kumonego gibedie, nego bed ni juogo ni nego bed ni kabet to nego bed ni e chiro gi services manego mine nego yudi en crash maber, choche maler, kuonde mi oywe maler, stalls mabeyo. Mago nego beni gimo ichulo ni nego beni nikech pile igolo pesa. To bende imede pile ka pile. Iga ka iga yudo no mede. To ko mede to jogo juogo to pesa no dhi kanye. Mano nyiso ni ntiere kaka ok wang'eyo kaka wanyalo miyo ji chudo kumwantiere, or kaka ng'ato wacho ntiere kamoro ma pesa ni wuok go, or jok moko ok chul monego gichul. Nikech ka company siyawo pile moko to wang'e ni sani to moko to lor, to tiere moko madhi nyime nyaka sani. Kuondego kane wabet gi target ni magi boyawo, frameworks mage mwaketo mondo miyo ni pesa mwadwa chudo e ohati to in mikadho nyaka finance bill michak implement at a different level. Miyo kamoro no biro bende pod waboyudo ni gima niketo chieng' cha pod emikete to nyalo miyo ji bet matek. Awacho kuonde moko makata gik ma maternity kendo koro idwa charge, to nwasi wacho ni maternity kidwa keto no gik moko maternity tidwa kendo chako chajo maternity to ntiere gik moko manwa wacho ni affordable and accessible services. Mago bobiyo